pokora mna sufrech ni tiketo nyaka picha ni kanyo iketo. Chik wacho nango? Oruko. Chik wacho ni gimora mora michiwo e nying sirikal kata e nying pes oganda ok onego bed gi nyingi. Kata tipo. Ok onego bed go. To tinde yudo ni ko governor oketo kata billboard moro, tido ko nus ne en picha ne, kaeto nus ne ni ama koro ondiko gik mosetimo te. Koro yudo ko gini ng'enyne ok okonyo oganda, en gir uso siasa mar jatelo. To mopogore gi mano, nawinjo ko Kinda wacho ni ma en pach Raila kaka any other Kenyan. En adier, nyalo bedo en oganda mora ma to ang'e ni Raila to ken oganda mora mora. Tiwinjo kata mna imbe no kwayo jatend piny kanyalore. Yes. Tinge ni chik en gima asika wacho ga kae ni chik ikalo mondo lu. Ok wanyal yiero chik, nitie gima gi English giwacho ni cherry picking. Ok inyal yiero ni mae chik ma kora dwa na lu, to ma ok abi luwo, to ma we. Nikech onge kaka inyalo keto ni Oruko, wakili mubet kae ni, ema ng'ado pesa mitiyogo. Ka ng'ado, kendo Oruko ema bong'iyo kaka pesa no tiyo, kendo Oruko ema boloso report kaka pesa no tiyo. Onego bed ni gigipogo ma Oruko ong'ado pesa mitiyogo, to Sharon ng'iyo no ti kode nade, to Kinda ndiko report. Ko ji adek gi otiyo kanyakla, to pesa nitiyogo maber. To ng'ata achiel kende ka ema dwa bedo ni en mo okawo pesa mar NG-CDF ni, ko e national government, titiyogo gi nyinge. Mamiyo kidhiga e constituencies gi tiyudoga ko jaod bura, ondiko kanyo ni an jaod bura miluongo ni Oruko Nyakach. An mana keto ne jogi kama gibete ni. An jaod bura miluongo kama, an mana gero skul ni. Ok en mogero, en pesa mar oganda mar CDF. Onego wakal chik niya, ni gimora mora motime county, kata time Kenya kae, kata time ward. Ok onego bed gi nying jatelo motime. Onego ndika kanyo ni nolos gi NG-CDF ma 2024-2025. Onge kama indike nyinge. Ko wagolo mago, tibonono ko jogi koro we wach mar laro pesa ni. Mar ariyo, ko wang'iyo wach basari ni, ok atamora ni CDF ok kony. En mana ni nyaka watae kulingana gi kaka chik dwaro. Nikech ko kita gini kulingana kaka chik dwaro, to mano tijino nikech kiny to ng'ato ringe kot to gini uchungi. Mabok be budho, kaka gini dhini, bochopo kama ji bro dok e kot penjo kot ni ne wabiro kae to nunyiso maber ni pesa ni ok onego kete dwet MP. Pod waneno mana ko national government gole to pod kete mana dwet MP. To kot bo biro to wacho ni kulingana kaka chik nitie, ok onego bed kanyo. Mamiyo wacho ni ko wadwa ni gini ochope ward level, to chik wacho ni wan gi two levels, wan gi county government, wan gi national government. Gimora mora mathago county, gimora mora madhi konyo county, onego bed ni wakali through the Senate, senators approve, to ko gise approve, to gini tero titiyogo e county. Manyiso ni county ng'aotelo ne county en governor. Koro ko wadwa ni pesa ni oti maber up to ward level, nyaka wabed jok mong'e yiero jotelo manyalo tiyo. Ok wanyalo wacho ni governor ma wayiero ni, wayiere ko wang'e no rach, to koro kendo waduogo wacho ni ok onyal tiyo. Ok wanyalo wacho ni MCA ma wayiero ni, wayiere ko wang'e no ok onyal tiyo, keto waduogo wacho ni ok onyal tiyo. Wayieruru MCA manyalo tiyo. Maka pesa ni wa national government, to biro tip kete lwet MCA. MCA maneno maber ni sukund ni dwa noger, nyathini ang'e kata mier moae, nyathini onego bed ni miyo basari, kama onego bed kama, to ok ni waketo ni oganda dhi to ywak e dhod MP, to kulingana kaka ywak, koro imiyi basari, keto koro wacho ni pesa ni tiyo maber kang'owa e lwet MP. Sukunde migerogi, kata gik mora mora ma NG-CDF gitimo, aere gimomiyo wapani ok ginyal timore koket gini at ward level, e lwet governor kata e lwet MCA. Mondo mi oversight mitimono otime gi MCA at county level, mana kaka oversight mitimo at national level itimo gi MP. Mamiyo anasiro ni pesa ni koni nyalo miye governor, lakini kose kete governor to wapoge in such a way mantiere kaka ipoge ma pesa no odonje lwet governor to chomo lwet MCA titiyo kode at ward level. Mamiyo koro MP, ka wawach ni MP obiro kate ward makata Sharon ni aye, to MP okwero ward no, ere kaka wanyalo ng'e ni pesa ni mar NG-CDF ni idhi tigo e ward ni. To kokete ni ward ka ward, ko wan gi ward 17 e constituency achiel, to ko biro ni en kata 100 million, to mae kaka idhi poge ma nyithindo mae ward ma Sigoti dhi yudo pesa, nyithindo mae ward ma kama dhi yudo pesa. Mane gima anatemo siro.
to we gini e lwet MP ni MP gogo siasa to be kulingana gi kaka chik ok oketo mano ok anyal siro ok anyal yiego kata kaka Erokamano ahinya. Ok inantiere gi paro machielo?